partnership. Rowere ma kwan gi romo milion 3.5 onge tich kaluwore kod kwan ma ogol kod piny owacho. Man kaka Edwin Okoth leronwa, Rowere koro dwaro ni mondo piny owacho nyaka ket alwora makare manyalo loso mwandu mondo thuolo mag tije oyudre. Kwan ma ochiw kod bad migawo mochung' ne golo kwan e lo piny owacho KNBS yango ni nyaka giko mar higa mokalo rowere maromo milion 3.5 ne tholo mana kworo kata bed ni gin kod lony mar timo tije mopogore opogore. Ma kata kamano tin ka opim kod rowere milion 3.7 mane onge tich e giko mar higa mar 2021. Kwan no ne geto rowere ma johigni machakore 15 nyaka 34, kama koro yangore ni 19% mag rowere milion 18.3 ma pachoka ne onge kod tije manyalo miyo gi yuto moro amora. Johigni 20 nyaka johigni 24 ema ni kod midhiero mar tholo kworo moingo rowere mamoko, kama rowere milion 1.3 pod goyo lam. Rowere mawuok e riwruok mong'ere kaka Vijana Twaweza e bwo mabul mar NCCK bade ma Nyanza koro kwayo piny owacho mamalo komakore kod 10 counties mondo odew wang' rowere ahinya to kotenore kod loso negi thuolo mag tije ma bende osemedo negi midhiero mapek e ngimagi. Kane otelnegi kod Reverend Morris Olela mar kanisa mar Anglican Maseno South, rowere go dwaro ni mondo piny owacho los lwasi makare mar keto mwandu kaka nengo mayot mag teko stima mondo kembe ochiw thuolo mag ndiko jende. The national government should stop the continuous rise in costs of electricity, fuel, and other factors of production which are raising the cost of living. The county governments of Kisumu, Siaya, Migori, Homa Bay, Nyamira, and Kisii should lower the taxes charged on youth business startups. We also urge both national and county governments to promote an environment conducive for investment and industry growth for job creation. Kwan mar KNBS bende yango ni 65% mag rowere maonge tich sani koro chunygi osetho gi manyo tich. Nengo mamalo mar somo e mbalariany kod kuonde mamoko mag tiegruok remi piny mar klas 12 kama higa mokalo kende jopuonjre ma kwan gi ohinga 198 ne oyudo D-, wachore ni gin moko kuom gigo mamiyo kwan rowere magoyo lam medore kendo giyud tich mayot. Edwin Okoth, Ramogi TV, Nairobi.